Koro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV kawadhi nyime skul primar Marai kanyakla gi Marai Kanyaika obago nyasi mar chiwo mich mopogore kendo chiwo puoch gi pak ne nyithi skul no kaluwore kod tuke gi piem ma skul no osedhiye kendo yudo loch. Millicent Adhiambo miyowa mathoth kakoro watudre kanyo kode achiel kachiel. Millicent, kamano kuom riwri kodwa e chenro mar migago odiochieng' ma kawuono intiere skul mane to ang'o matimore, ang'o ma gidhialeno ka ji mathoth nitiere togi kanyo kendo gibet piny, nyiswa ni to nyasi en marang'o? Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel kwawuok e skul primar Marai Kanyaika mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu East kuma obage nyasi mar nyiso mor kaachiel kod dhialo mich mopogore opogore ma bende nyithind skulni osekelo mar ting'o nying skulni malo kokalo kuom piem kod tuke mopogore opogore ka bende kata kalo penj ma bende ne gitimo maber e penj mar KCPE ma higa mokalo. Achiel kachiel abro teri nyaka ir japuonj maduong' mar skulni mondo nyiswa ni to gin kaka wuono ang'o monyalo wacho kotenore kod odiochieng' ma bende gitengo mar dhialo kata nyiso mor kata chiwo puoch gi pak ne nyithindo ma bende osetimo negi maber. Machiegni abo chako kod mna piyo king'eyo kamera ibo chako gi nying mondo nyiswa ni kawuono un kaedi ang'o gini mutimo tang'o miyo un kaka wuono kendo ubago nyasi uluongo jonyuol, welo kaachiel kod jogo mopogore opogore mondo konyu odiochieng' ma kawuono kata oriwre kodu e nyasi ma kawuono. Okay, gi nyinga an Paul Omonjo Odhiambo, an ja telo mar Marai Kanyaika. So kawuono wan kod nyasi mar chiwo mich ni nyithiwa, ni jo puonjwa kod other board members kuom tich ma wasetimo. Wasebet ka watiyo as a school, ne wachako kod drama kane wane term 1, to kane wachako to ne wadhi nyaka national mane obedo held in Mombasa County mane wan namba 2. Term 2 bende kane wachako to wachako gi music to wadhi from sub county ka wasudo nyaka national mane obet Nyeri County ba kendo ne wa yombo bang'e to ne okawa wadhi for gala kendo wadhi wer ni ker marwa ma Kenya. Kendo class work bende ok wadhi ma rach ahinya nikech kane wang'iyo penj mane nitie KCPE higa ma okalo ne wan gi mean score ma 295 from 272. So as a school ne wan kod positive division of 23. So mano mi wan kaka wuono. Erokamano ahinya. Machiegni kaka japuonj wer mondo mapiyo piyo abo mi mana 30 seconds kende. Ang'o mitimo mopogore momiyo nyithindo gi sama gidhi e piem mar werni kata sama gidhi e tugo moro amora to giwuok kaka joloch kendo giting'o nying skul malo chagi nying. Erokamano, nyinga iluongo ni Teacher Juliet Achieng', ajapuonj Marai Kanyaika skul kaendi. Mokwongo waketo nyithindo machiegni ahinya kodwa, watemo mondo kapod gitindo kako gichako e grade mokwongo, grade 3, grade 4 kadhi mbele, wachako fwenyo mich ma Nyasaye omiyogi kata talanta mag-gi kendo wanacha gi, waketo gi machiegni. Nyathi kiketo machiegni kendo kibedo osiep nyathi to nyathi bro miyi gi maber, you get the best out of that child. Mane gima nyalo paro ni watimo kendo waketo sechewa ahinya e gigi endi. An ahero wer kaka japuonj, waketo nyithindo machiegni kodwa, watimo practice mang'eny ahinya, wan committed kaka jopuonj kendo waketo gi machiegni. Mane manyalo wacho nyathi kiketo machiegni tibro yudo gi maber kuom nyathino endo. Erokamano. Kapok abiro iri jakom abodhi iri janyuol mondo nyiswa ni to gin kaka janyuol nyithindo osetimo maber, nyithindo ma gichiwo ne Marai Kanyaika ka inyalo wacho ang'o kotenore kod loch kata mich ma nyithindo go osekelo ne skul? An kawacho matin, an iluonga ni Lilian Okwiri. Agon mana ni Nyasaye erokamano, nyithindwa gi osea mabor to moloyo chakre higa mokalo kaluwore gi kata weche mag somo gisedhi maber, weche mag drama gi music be waneno ka Nyasaye osetelo ne gidhi maber. Koro duto te ne waneno ni gigi te ikete lwet Nyasaye kendo igo erokamano. Koro erokamano ma wan go kendo wakwaye ni mondo jopuonjwa bendo med mana tiyo matek mondo water nyithindwa gi malo. Kamano. Machiegni jakom kata obedo ni gimoro dhi maber nyaka wabed kod midhiero mopogore opogore. Marai Kanyaika osebedo ni dhi maber, bende midhiero ma skul ni kane madugo mondo kwa county government kokale migawo mar weche somo mondo omiyo timu okonyu ting'o nying skul ni malo chagi nyingi. Mokwongo an nyinga iluonga David Owuor, nyinga David Owuor Ezekia. An jalup jakom mar board kendo jakom mar junior secondary school. Wan gi challenges e skundwa kar kae. Wan kaka school
moloyo to fence mar skul rach. Wasetimo part moro machielo mogik to odong' part machielo monego watieko. Era wakwayo ni ka kony moro nyalo bet mondo be wa fence skul mondo bet secure, mondo gik duto matime mane skul kar kae obed secured. Koro miyo wakwayo to gi admission block head teacher onge gi gine nego office malongo to gi teachers be onge gi staff room. Wakwayo ni kane boni wanya yudo kata kony from CDF nyalo geranwa story building ke skundwa ni otin to kwa yudo story building nyalo contain facilities mang'eny. Koro wakwayo kaponi wanyalo yudo kony mondo tim to wakwayo kamano ne Ministry of Education osebedo ka oronwa capitation mwatimo go repairs to gi kuma wasechope to gi get kamano. Mana kamano Emmanuel, mago moko kuom weche mabende wasewinjo koyudo kowuok kuom jokanyo kata jopuonj kaachiel kod jakom jonyuol. Japuonj mabende notelo ne puonjo weche mag tuke kod piem mabende osekelo mich mopogore opogore kaendi ka giyango mago mabende gitimo kata gimomiyo gin kaka wuono kaachiel kod gigo mabende gikwayo no winjore bini jol skul ni mondo miyo med dhi malo. Ka kamano taduoko ne studio mondo dhi nyime kod kelo weche mamedo tuche masamari ke weche Ramogi TV. Millicent Adhiambo kuom miyo lipot maber kamano achiel kachiel. An bende chwalo puoch gi pak ne jopuonj kaachiel kod jobod kuom tich makare magitimo e skulno kendo jiwo weche mag somo to kod mago bende timo oko mar klas. Nyakwaro Mogajwang' mano e kaka ochal e skulno.